ma e odwa. Ore nya kwa mgajon kamar mrumente ku gwen market code maindi warwaki chenro nieri mano masule mokinyi mabel chakore sani hinyaka sichimoko gwe koma bende biro mbele kanyo lungan jasado ya wurseme kachil kodaka an Brenda Agenyo nyasuba nyana en cheng tichare no roma kende mar ruth nyasa sala sono mor mi warar kodi kendo wacha ko chenro nieri kod weche gi kuma nyen magombe timre county swa otingre piny mar Kenya kanyakla kod pinje ko ma ok wacha kod county ma Homabay kamali pot koro yango ni miyo moro ma ike pradek obila koro dhi nyime kod timo nonro kotende kod okang' maber na okawo mar ne kawo ngimane kendi owuon bang' kane osemucho mach e ode mabende osebedo kojote kuom kinde buora. Obila timo nonro ewi wach maket kod mano ka bende sani koro kwayo koro gol ne oganda jo Kenya ni ka giyie to gibede kod jogo eko mabende jombola kendo nyalo wuoyo gi jowetegi. And then alifunga mlango kutoka nje. So likely, because we don't know, none was here to know what was happening. Then she lit the house, placed the house in burning. So after that one, there is also a neighbor who came here who saw that there was some dust coming, black smoke coming from here. And then that lady, when she reached here, she rushed to see exactly what is happening. So that one is likely, but in general, what we can say is that it was maybe there were some family issues, the small family issues. That is what we are still trying to unearth. We don't know the actual cause. But as we talk now, the 2 children were saved. Immediately that lady came, the first lady to... Familia ne wito nyithindgi kotende kod agwandruok kata achiel dondi mag udi. Yes. What do you think? Wabedi joma nyalo wuoyo ka wach nitie. Nyalo manyo joma ni around. Unyalo gogo mbaka ka wach nitiere kae to iloso. Nyado ni nyithindo masani koro wachore no wang'e ot ma Homabay nero. Yes. Samoro gin innocent. Ok ne ging'eyo kata ni nitie achiel ariyo adek. Gin innocent, onge gima ging'eyo. In gi wach koriko no? Kaluwore koda ka weche goeko mag arita kwe ma osebedo koro ochore malich mokalo e kaunti ni ma Kisumu. Tend kaunti ma Kisumu koro to wuok oko kendo singo mar neno ni girakore koda ka midhiero makamano. Mago gin weche goeko mabiro nowachi e kinde nyasi mar Madaraka Day mano bagi Kisumu County. Serikali iliweka mikakati ya kuweka kamera za CCTV, lakini bado hizi kamera hatuzitumii jinsi ambavyo inastahili. Sababu tunabakia tukizitumia kupata evidence after the crime has been committed. Na sidhani kama hilo ndilo lilokuwa lengo. Migosi Ramadan Mwabudzo yogo malich mokalo weche gweko magarita mamedo wacho ni sani ojende moko koro rodho gande bomani maduong' ma Kisumu. Kuna wale vijana ambao wanatembea na bodaboda alafu wanapiga watu rungu. Juzi nikiripoti hapa kwa Regional Commissioner niliona kuna condolence book ambayo imewekwa nje ya jengo hilo ya kijana mshupavu ambaye aligongwa na wahalifu hawa. Mfanyakazi wa serikali katika huduma sehemu ulienda vizuri na tulijitokeza kama walinda usalama na kushirikiana na wananchi na viongozi wale wa ODM na viongozi wengine. Tunawahimiza viongozi wote wa kisiasa. Hii kaunti ni yetu, huu mji ni wetu. Na uwekezaji ulio hapa Kisumu ni wa hali ya juu, ni kiwango cha juu sana. Na tusingependa kuona watu wachache wakitumia fursa hati ya uongozi kwa lengo la kuleta utovu wa amani katika. Dokumento no sir machegni kod jagoro e sirkand kaunti ni ma Kisumu mano migosi Wilson Nindo mabende no somo to kelo gavana ma Kisumu Professor Peter Anyang' Nyong'o. As we move closer to the 2027 general elections, I urge all of you residents of Kisumu County to value peace, restraint, and tranquility. Elections come and go,
but the social fabric of our communities must endure beyond political context. Security remains a critical function of the national government. I therefore call upon all the national government administration officers entrusted with the responsibility of protecting citizens and property to remain vigilant and proactive. Nekala TV Koke County ma Kisumu and Justice Adoyo. Timbaras kenda neno ka producer marwa umrono ni to jinjori tindo dok nyaka jichiemo eliete. Mane gima commissioner manyien mara obila e boma Kisumu Migosi Ramadhan yuago ni tinde wende koro dwa lokre ayodi ching mabine nye wende koro dwa lokre ayodi ching mabine nye gibage nyas ne ayodi ching lero manyoro ko wacho no gwanda go kuma bende wuki gin makono gin jo Kenya kedibro tinegi maromo singo machwalo moko kum dongruoge e gwenge makono maromo singo machwalo moko kum dongruoge e gwenge makono kamutingo gero weche gweko mago mag pith mag jamni weche gweko mag pi weche gweko mag apeini kanyakala koda weche gweko mag teko stima mabende wacho ni kapok obiro owelo che pacho kaendi to stima bro chero re gwenge makono cherruok maliche miwuoro. I want to tell you that on behalf of the people of Kenya, today, as I stand here as president and leader of our great nation, to the people of Kenya, in northern Kenya, to the people of Kenya, in northern Kenya, for not as a Kenyan, but as a suspect, an illegal alien. Every time he was asked for extra documents, subjected to additional vetting, and sent from office to office year after year. Osman was not alone. For more than 6 decades, this was the lived experience of hundreds of thousands of Kenyans in northern Kenya. Citizens were forced to prove they belong through a system built on suspicion, ethnic profiling, and bureaucratic humiliation. How could Osman and countless others like him be expected to pursue their dreams and build their future? Ndekana oloso enyasi achielno jalupa jatend piny owacho manongire Kithure Kindiki opwoyo malich mokalo jatend piny Kenya Laktar William Ruto ewi tich maber ma owacho ni osebedo ka otimo mar kelo. Ni kiongozi wa hiyo serikali imefanya mambo muhimu ili kuweka mbele utaifa wetu na kuunganisha taifa letu la Kenya. Umetoa utaratibu ambao ulikuwa unabagua wananchi kutoka sehemu hii ya kaskazini mwa Kenya, na sasa utaratibu wa kutoa stakabadhi za kitaifa zikiwemo vitambulisho, utaratibu ambao unatumika sehemu zote za Kenya, ndio utaratibu unatumika hata hapa Wajir na kaskazini mwa Kenya na pwani, na hakuna tena sababu ya kuwa na utaratibu tofauti ambao unalinganisha wananchi kulingana na dini zao ama maeneo ambao wametoka. Rais Ruto ni fire si fire. Mr. President, you have not only brought dignity to all the people of Kenya, but also you have put our inclusivity agenda for noyudo hinyruok gweko maricho mokalo. Senator Kajwang' koro wacho ni piny Kenya gisani okonjore chom lai maket kod mano ahinya to gisani mabende koro oganda ochomo yiero mega 2027. Owacho ni kwe kendo achiel mar oganda mabende iwero kod duond buche sama mar ODM en mano mabende owinjore okwaki kendo riw duond buche duto kod oganda duto kata jotich duto mapogruok e paro kik mi oganda chwer remo e pacho kaendi. We were with you and Orengo in the Senate. He's a friend.
Let us allow him to come and say the things he wants to say, and then he goes back to Siaya. Our people are not going to change their tourism. Let us stop this unnecessary political antagonism. Let us focus on delivering for our counties, delivering for devolution. And it makes no sense when we are fighting amongst ourselves. There are so many people who don't like us that we should be fighting, that we should unite together. That is my prayer. This is the time where you engage authority, not on the basis of gender, sex, age. You engage authority on the basis of substance. So it is quite inappropriate and out of order to engage or demean a leader because of her age, because of her gender, because of such things that do not align or do not people do not think that they are considerations for positions of leadership. So Orengo aende pole pole. Sisi kama watu wa eneo hii tunataka kuja pamoja. Jogo makoro to kedo ne raticho wa Keini no wuok oko kendo kwedo malich mokalo nek mag wa Keini ma osebedo kaneno e pacho kae. Oganda go kuma bende ne loso mane skul no mongere kaka Joel Omino ma yudore boma ni ma Kisumu. Koro to dwaro mondo mi piny owacho wuog oko mar neno ni orakore malich mokalo kora ka weche go eko mag nek ma aoyae ma osebedi ka timore e pacho kae ka chielo kora ka monj ma osebedi ka itimo ne joma mine e pacho ka. Erokamano uru kawuono wan kae kaka jok ma jopiny mine gi mon ma wacho ni wake movement and campaign team is the killings, the rising killings that we see every now and again. We hear, and also in our Kisumu County we've lost, and recently we lost a student of unclear circumstance. And we want to say, that's why I'm standing with them as a male champion, what has so far led to killing? What we always perceive, take and enjoy as pleasure, leisure, and also having fun with our fellow ladies, women. Our mothers are seriously aggrieved because every now and again we hear sad stories. Inga ilongani Maxi Daniel atio gimiga ma Talanta Africa tukawona achung kaka jatendo no Kisumu County mar End Femicide Movement. Mokwongo dogo erokamano kuom odiochieng' makawuono kae to adwa luongo jogo duto ma tiyo e kuonde mopogore opogore nyaka wakel a stop to femicide matimore e country kae sani. Mar adek adwa penjo task force mana kaka nyawadwa wuoyo ni task force manoketo recommendations 58% mar recommendation manoket joma mine idwa kalnegi ahinya. Boichel to wacho no kuda winjo wachne. Winjo wach gi lakini Boichel odhi mos ne joma Keini. Only in this month morumo. To biseka neno. Kesa achiel mar ng'ama dichuo monegi ng'ama. Biseka neno ka to mono to e swimming pool ja. Mano nego swimming pool ja. Mano is an accident. Biseka neno ka italo ng'ama mie boma. Uyuaru achiel ariyo adek. To poko teri matek miketo lweti kuome. Ang'o matimre? Kafeda ter wach malich ahinya. To ka ng'ama miye molokre yoko ng'ama dichuo. Wich kuot maduong' ma kik wuok kata oko. Uranga seche go luong nying Feda. Apa ni wabewa joma chuo nego pigi migawa mag okinde. Makedo na te joma chuo. Kecha winjo ni joma motegno kosingo tudruok e kind kidienje duto mag loch nanga e sub county no. Rujo moerore donge kamano wabedo rujok moko mako pimne gi wach kata ko ng'isi ni kama iloso kama wan gi village elders, and this village elders from next season, that is in the next financial year machakore next month, they are going to get some stipend. Idhi chulgi pesa midhi chulgi no is enough to assist you at the village level, so you don't have to bring everything at the sub county level of assistance. Nitie gik matindo tindo machalo kaka koro ni bugi olal. Surely we cannot handle that at the sub-county level. We can't handle that. That is why we have the village elders. Village elder ni dwa konyi at his level. Makitambo chopu kujocho, tengi makoro, kata chiko tambo. Mikai Kaslin beno kwa jopiny mondo koro ni oyoti kod gi machiegni kendo chwal negi lipode mag timbe maundu kod mago maling'ling' e kor gwenge. A leader of the choice. One as administrator
cannot tell you who to vote for, but what we want you to know is your vote is your right. Your weapon to ensure you elect the best leader for you. And leadership is development. Kama nukujo kwa chokai president wa chokai ni wadwaro en mondo bagere mondo piny wane otimango madhi mbele. Weche makamagi bende osir lwedo ga apisa mochung'ne tisend obila mahero Migosi Sami Ocholei to okwayo jonyuol mondo koro ni obed machiegni gi nyithindgi kendo puonjgi kod weche mag ngima makare kaka yor neno ni ogeng'ogi e donje weche mochido. All the parents here, hawa watoto tunaona hapa ndio leading stick yetu in future. So whatever energy you're going to put right now is going to be equivalent to what you will get after like 15 years. Kowuok e kaunti ma Kisumu ne Kala TV, Anfelo Gobliz, Ochieng. Jatend duond buch siasa no mar PLP mano Mikai Martha Karua koro to wuok oko kendo dwaro mondo mi piny owacho ne ni koro to kero ne ratich jopuonjre go eko modak koda kang'ol mopogore opogore. Kane oloso koro to wacho ni nitiere kaka piny owacho oserem kendo ojwang'o malich mokalo jopuonjre go masomo e skunde mopogore opogore pacho kaeri to dak koda kang'ol. Then it means that the students who have special needs, who are visually impaired, have to have their colleagues or the teachers summarizing the book for them. Yet the exam set is the same. We are putting them at a disadvantage. Although they say that 27 went to university last year, you can see that they have great potential if only they are given the conditions. So they need their special needs addressed. Capitation should be differentiated. In this primary, you can see almost 99% of the students are on wheelchair. They need diapers. Vulnerable homes mainly. We should be giving adequate money to cater for them. Jatend migawo mochung'ne weche mag arita kwe mapacho kae ni Migosi Onesmus Kipchumba Murkomen ywak malich mokalo okang' mamalo ma bende ojende pacho kae ni tiyo godo koda yedhe go eko mamero ji kama oting'o kuong' e pacho kae ni nyithindo go eko mane skunde kanyakla kod ojende matindo ma bende osewuok e skunde go eko ka bende owacho ni Nakada koro biro timo manyalo mabiro neno ni okedo kod lweny go eko mag yedhe mamero ji kod kuong' e pacho kae ndi mangima. Wacho ni piny owacho omiyo Nakada ting'no ero maneno ni ngima oganda oriti e pacho kae ndi ka bende owacho ni oganda duto mabiro ibiro ni tiyo marach kod yedhe maket kod ma ibiro kawnegi okang' kotenore kod dwaro ero mar chik ma pacho kae ndi. The Nakada has established a theme which is protecting our future, making a drug-free choices in schools and beyond. And I want to say here that all of you, I want to encourage you to make a drug-free choices so that you are not involving yourself in drugs. We are struggling in some of our Maandamano, mambo ya kuchoma shule, hiyo isifanyike. And it is good that we don't have it here in Kericho. We wish to partner with our institutions and the county government to ensure that we are proactive and ensure that in an event of disaster, our schools are prepared enough, and also use this opportunity to ask all the quality assurance officers within Kericho and even in Kenya to move a step ahead and ensure that the government manual on how our dormitories, how our classrooms are supposed to look like, ensure that the same is adhered to so that we are able to forestall disaster in future. Let's not wait for the ministry officials to come and inspect whether the dormitories are safe or the classes are safe. We must take proactive steps ourselves as the principal and the board of management. Let us take proactive steps to ensure that our dormitories are not congested. They have proper exit and emergency doors. We make sure that this place is properly covered with CCTV cameras. Ekinde romo makende mabereno bagi e boma ni ma Kisumu mano mar duono buch siasa mar ODM jotelo mag duono buch siasa no koro to tunataka power kivyo vyote vile. Mimi nauliza ndugu zangu wa Kikuyu, ndugu zetu wa Kale, nyinyi mmekuwa uongozini kwa zamu na zamu. Yule mtu tutakubali atutawale kwa miaka 5 peke yake ijayo ni William Ruto.
Dhok mabende no sir machiegni kod gavana kaunti ma Kisumu Ngira Nyang'nyong'o mabende no medo telo ni kaber to oganda onego bed piny kendo twagi anyete ewi dongruogego eko mabende owinjore chop ne oganda. We cannot get such projects without dialogue. We cannot get such projects without dialogue. I will tell you, in my own capacity as chairman of the land committee of the Council of Governors, the land committee of the Council of Governors, we must find changes so that we can get younger people. We must find changes so that we can get younger people to come and build the party. Am I serious? ODM! ODM! Kabende korka kore jakom maduong' Bwisisa mar ODM Mike Gladys Wanga to ne nikod tich mane somo ne oganda jo Kenya mokuom wechego eko mabende buranero ne okalo. ODM leadership is steadfast under the party leader Dr. Oburu and remains strongly committed in support of the decisions of the National Delegates Convention and Central Committee and NEC, and call for unequivocal adherence to party resolutions, including confirmation of our party leader, Dr. Oburu Oginga, deputy party leaders, Governor Simba Arati, Abdul Samad Sharif Nasir, and the party chair, Governor Gladys Wanga. Uwachonango? Kabende Mike Wanga koro notelo ni buranero ne okalo ni gine broad base kendo gine piny owacho nyaka yiero mega makiny chopi. Affirm our commitment to staying in the broad-based government and in government now and in the future, and building partnerships to capture power. Awinjo ni ogo Kisumu. Koth nochwe Kisumu maber. Ogo Kisumu, goch Kisumu. Koth ogo Kisumu, goch Kisumu. Ogo all the way from Maseno coming down. Yeah. Ochwe yako yawa. Gweng' chal nade? Ochwe. Owe wacho. Maber. Ijo gweng'. Nikala mogilunga jasadu ya wurseme. Tachiel koda kan Brenda Genyo anyasuba nyama. Wakawiyo machoko aduogo nonro mar oboke mapiyo kapok wabiro kod twak kod jolony e wechego eko mag ratiro mag wakeini kod oganda e pacho kaendi. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore sa 10:30 mamidhiambo nyaka sa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho, ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Komuch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke magi mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe, tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich sa 11 mar midhiambo nyaka sa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Color TV.
kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Komuoch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde mag timogie, to gin tuke magi mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe. Tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Kendo nyakora mojwang kamano mar maintieko gwen maket kod maindi kendo duto wacho ni machiegni pacho ma odo mato Kala TV machiegni pacho ma odwa kendo warwaki e chendo ni eri Kala tel ni eri mano manondo mar obo Kenya kod mojwang kamoro mora maintie Kala TV tijo en biro neno ni wami gi milongo ni entertainment, information, education ekin mamoko mathoth nyakor mojwang. Yes wageno rum maber kamoro mar maintie gwen maket kod maindi kendo wakwai ni mondo mi korito ywari machiegni mondo mi wamino ndogeko mag oboke ko gwen maket kod maindi iru nade nyakor mojwang no anno ka wange tindo ndainya ber chiemo ni kor gwenge nyakor mojwang ogeno nuru maber yamanie nam bende wakonu wuotho kutang nam samoro joni liyo nam liyo kendo nam samoro ntika kotimrega imanye ka in kanya nyakor mojwang ipenyo maduong en ni isechiew isemondo ichomo kure tang'o mi chomo kumichomo no ng'ato nano ka duoka ni odhi manyo landlord mwandu ne emomiyo mondo to inti mondo nikech ang'o nyakor mojwang tiatia matek ana mondo miya nyisi gik motimre pacho ka kod wenge maoko anyisi kaka piny dhi Dagos kala kanyo madiro ma apra beach kod achiel bang' saa 12 ko gwen maket kod maindi. Brenda kudwa chak noro mar oboke ko kwa wuoyo kendo telo mar 2 kod nyithindo. Yes. Semeta Boys High School e gwenge ma Kisii nyiewo olodi kendo mowang' molwar piny. I'm just wondering, awe ni ng'anyo gichakore ga mana term 3 osebedo katimore e skunde wa nikech maybe wan kaka jonyuol samoro waka ka nyithindo wakete skul to wabologi ok wang'ini to nyathina ni kod duogo en nade Iwacho Brenda ni kinde luto jonyuol wacho ni waore skul koro en responsibility mar jopuonj to in what is your stake in itime ang'ene no ni i build the moral character of nyathini igero ngima nyathini imiyo bedo jalno ero ma jachia waparo skund nyiri ma utumishi nonro sani wuok mawiye nyakoro Mgajwang kendo pichni wuok kane nyithindo goeko wuok kendo dhi moko mach. Brenda in manyie wachona ni nyiewo wang' domno kod mauta kata mafuta
mar taya. Yes. Kami beti janyuol. Aminjo ni janyuol nindo gila wangula. Wango school. Fine. Wango school. Fine. Bang kisa wango school. English Premier League no be wango TV midwa nene. What happens after that? Do you know the cost of repairing a school? Like in utumishi nonro mawie ne nyiso ni one of the reason omiyo nyithindo go wango school ni penj no gole tarik 16 dwe mar 9 koro duoke tarik 2 koro no gidwaro mano. So I think tarik 2 of which month? Oduoke chien? Of this month no duoke chien, go benigi chako penj kawuono go. Okay. So ne ging'eyo ni go benigi chako penj tarik 16. Koro that is one of the reason momiyo nyithindo go neno marach kendo giwango school. Gi protest. Koro ang'o makoro giyude bang' wito ngima nyithindo mok tin ne 10 ang'o makoro yude? What have you now gained? Ngima Resia County, Bondo Sub-County, so bad, so unfortunate. Yes. Jomaranda. Kikutim kamano, uketho nyingo nagi. International school also be doka perform. International school. We don't expect something like that. In Maranda of all the schools, wakwayo ni wabeduru jombola. Kendo kikwatim gigo eko, masamoro wanyalo yuage ang'i bang'e. Ok ber kata matin. Kapok wachako nonro mar oboke Brenda. Yes. Mane kinde moko ne japuonj maduong' e skund yawuoyi no ero ma Orero. Japuonj Bula retire. Odhi yweyo. Yweyo. Ndalone mag retire. Ndalone mag retire japuonj poch gi pak kamoro amora ma intie. Wageno ni nyasi biro bedo maber. En tarik 12. Ema japuonj Bula former principal ma Orero Boys High School. Tangwe sub kabathe koni antie kod oboke nero mano ma The Standard today. Daily Nation ite mokwongo. Daily Nation ite mokwongo wacho ni Ruto silent on Ebola. Yes, jatend piny Kenya nitiere kaka ne wa expect nyoro justice kani piny na nchini number one thing modwa ni Ruto address en wach Ebola. Kata kama mamalo oumo gi mapiny. Oriwo gi mapiny. Moling thi. E wach Ebola iti mokwongo niri mano ma The Standard en Ebola Center no. Ropode mana weche go koma mag Ebola. Antie kod tipo mag jong'anyo e Standard kaindi mane ng'anyo ka gikwedo wach mar Ebola. Korikono? Kora ngi tipo mar nyasi mar Madaraka Day manyoro kane jatend piny owacho ne wuotho kanyo ka timo inspector parade by the Kenya Defence Forces during 63rd Madaraka Day celebration at Wajir County. E kapiny establishment. Oganda jo Kenya mabende wuok e gwenge kuma gina nyuki odiochieng' manyoro kinde mane bago nyasi no ero mar Madaraka Day gine onge gima ne ginyalo dhialo e Madaraka Day ka chuny gine lit malich mokalo kuom okang' masani koro piny owacho kawo mar gero kambi no ero mar kano jogo eko kata karantini mag jogo eko mabende oyud kod tuo mar Ebola ahinya te piny no ero mano mar Amerika. It's Daily Nation mar ariyo wacho kanyo ni Ruto maintains studies silence over US Ebola deal. Mana wach mano kit kanye ite mokwongo. Yes. What Law Society of Kenya says Kenya cannot become a holding ground for infectious disease outsourced. Kaito waneno kanyo jopichni mopogore mag jogo mobago ng'anyo nyoro ka gi Wajir. Odiochieng' nero mano manyoro nyakoro mag joang' bathe ite nero mar ariyo ben ni madrasa Duksi to be integrated in education system. So mar madrasa en mano mabende sani koro nyidwa ni mondo mi odhir kendo so anyato somo noero ma pacho kaindi. Madrasa en somo noero mabende ipuonjo gago nyithind jo Islam e kinde gik mabende pod gitindo kendo gipon. Keche Brenda osedhi nyaka ite mar adek mano Daily Nation kocha. Yina mondo mi anyisi ni ite mar adek e oboke niri mano ma The Standard today nyiso mana pichni mopogore opogore mago mag nyasi mabende no bag kuonde ma opogore opogore. Picha mokwongo nyiso Madaraka Day celebration at Wajir Stadium. Jopiny opong' kendo giting'o in Kisumu yesterday. Jo Kisumu bende ne kodong' chien no aneno ka nyithindo chuo kod nyiri ne miel malich mokalo kane ginyiso kit miel nero mar oganda Jomiji kenda mabende wuok e gwenge kuma kadho Adham Chumbi. Then e gwenge mag Meru kocha Governor Isaac Mutuma kanyakla koda jalupne Linda Gitonga and maendeleo ya wanawake chair Mary Kanana at Timau gibene gedhialo nyasi makit kod mano. Picha mogik Brenda
Kenya Wildlife Service security personnel march during Madaraka Day celebration at Kisauni in Mombasa. Chudho no kwa kopeny Kisauni Mombasa kucho, kotenre koda koth mabende nomburore, mabende ne ogo piny kotenre koda nyasi mabende ne dhialo nero nyakwara Magajon. Happy belated Madaraka Day. Ite mara diko rikono? Ita Daily Nation mara ang'wen en wechego mag Madaraka Day. Wacho ni Madaraka in the north. Ruto apologizes, pledges billions for development. President Ruto says the country's next phase of liberation will not be through political struggles and conventional warfare, but investment in knowledge, innovation, and skills. Picha ni kanyo. Chimani ite mara bicho bokenieri mano mara The Standard. Eka ite mara di? Ito bokeni mar The Daily Nation ite mara uchiel, kodi nyaki ite mara birio. Yes. Gin kanyo pichni mopogore opogore mag kaka ne nyasi mar Madaraka Day chalo ka picha mokwongo kanyo Governor Jonathan B and County Commissioner Edison Nyale arrive at Tarakwa Comprehensive Primary School in Keses, Uasin Gishu County yesterday. Manyiso ni jo Uasin Gishu County nyakoro Mugajwang be no dhialo nyasi market kod mano e yonero ma pichni kendo maber malich mokalo eka bang'e to jalup jatend piny owacho migosi Abraham Kithure Kindiki bende ne wuoyo gwengwe ko mag Wajir neno picha ne nitie kanyo jatend piny migosi William Ruto bende tipo ne nitie kanyo. Bende piny kanyo wan gi students of Joel Omino Secondary School entertain guests at the institution in Kisumu County. Aneno nyi Joel Omino be ko kane mielo dodo maliche miwuoro. A band lead salutes while marching at Joel Omino. Piny mag Joel Omino go tach ka indi Kisumu ne weche mita puto nyakore Mugajwang kane idong to ne in chiong'o. But the kanyo wan gi Bomet Governor Hilary Bachoka speaks to a county commissioner Caroline Nzwili at Merigi Primary School yesterday. Mano Bomet, county ma Bomet bende nyasi go eko no dhial ken no dhi nyime yonero makare. Eka jatend piny owacho migosi William Ruto jodito go koma moko. Baringo kocha bende Benjamin Cheboi en mane zut kanyo gende. En gavana makono bende notelo ne jopiny nyasi go eko makono. Mogik wan kanyo gi a Kenya prison band officer plays his trumpet during the Madaraka Day celebration at Teret Grounds in Njoro, Nakuru County. Njoro Nakuru kucha be weche ne odhi nyime yonero makare nyakon Mugajwang. Itoboke nero mara uchiel mano ma The Standard today any turbulence at Ketraco. As such for CEO new board takes shape. Watch Ketraco kod CEO mar gimanyin mar board noero dhi nyime biro some ite nero mara uchiel. But the kanyo court orders full hearing in KPLC trash dumping case. Nairobi County has no way to walk away through its last year's contribution at 200. Ite mara biro ikailu weche go eko mag solo mar NSF go ibiro yudo ite mara biro mano mar The Standard today. Ite mara boro en mar Daily Nation en lendo. Mar The Standard today. Ite mara boro en mar Daily Nation en lendo. Lendo. Ite mara boro mar Standard en child offenders law tested as 8 students are linked to school fire. The Children's Act say as a child should not be deprived of his or her liberty. Children deprived of liberty should be separated from adults. Traders reject proposed VAT on aircraft part. Mano bentie piny kanyo ite mano maraboro. Government begins scrutiny of school safety standard. Ite maraboro. You can proceed. Ita oboke mar The Daily Nation marapar. Wacho kanyo ni ODM Jambore exposes cracks in Oburu's camp. Jambore would mean? I don't know. Officials have criticized move to kick out members seen as rebels. A number of top party leaders and senior members failed to attend the rally held in Kisumu. One of the members no attend and Kamuti no attend. I mean failed to attend. And Kamuti Junet Mohammed. Junet was not there. Yeah. Utinde was not there. People are not there. But I think maybe they had some personal reasons or personal issues. So maybe they were doing something. There are some who didn't attend, but their names were mentioned. But people, Milungu Junet didn't attend, and nobody talked about him. And why was Anyang' Nyong'o's attendance so key? In that meeting. If you noticed, kuoth moko ne nitie gokinyi mar Jumapil ni somwach FBI ni itamaro chiko
Ite marapar manoma standard any lobby group one new nicotine products fueling child addiction. Oh. Tinde nyithindo ni gimoro ma gimadhogo nicotine iywaye mane okong'o moro kama tin ne chalo kalam mating'o ni. Nakwanga like a pen. Like a Very pen. nice one. Isabelle. No, I'm saying Nice, the pen looks. Oh, the nice. pen. The pen itself. Yeah, the pen. The content. No, the content must be nice. I don't know how the content is, but I know about the pen. They want the aggressive marketing of flavored nicotine product is drawing more children into addiction. They want Parliament to close regulatory gaps, they say, have allowed newer nicotine products to gain widespread popularity in the market. And then what the kanyoni students use tobacco products. Kama la par kudario. Tindo mane, and it is so bad, you know. Aseno nyathi ma ochako tiyo gi gigi kani high school to kokonye kochopo e campus. That kid is miserable. Very miserable. Number one olil. Ineno joneki moko miromogo kwede gi moko minyalo ka. Nochako mana kama. Moko ok anyuola. Gimoko miromogo kwede gi moko minyalo ka. Nochako mana kama. Moko ok anyuola. Tobacco use. Sombra nyole musiemo ni tobacco. Anyuola ok sim ne ng'ato tobacco. Use. Sombra nyole musiemo ni tobacco. Anyuola ok sim ne ng'ato tobacco. Gichako kendgi. Supreme Court strikes out 3 billion. Supreme Court strikes out 3 billion orunda loro manoso ameite mara para kuda chel en lendo orunda loro manoso ameite mara para kuda chel en lendo ambe kuda chel en lendo e Daily Nation mara kuda rio lobby seeks 20% tax increase on cigarettes nicotine pouches. Mari no chalo mana flash disk. Wana chalo flash disk. Ite mana par kuda rio mar standard en pajo somo kod pajo ndiko lak nyaka ite mana par kuda dik ka penjo maduong'. The question for the day ni should Ogamba resign over school fire tragedy. Why? Nyithi Ogamba mamoko mach. Hello? How is Ogamba even responsible for that? I'm trying not to understand. Ogamba should be sleeping with kids in the dormitory to tell her, hey, koro kikumok ma ngane. Hello? Aneno ka mana kod pajo somo kod pajo ndiko mang'eny ka endi kamo giloso wi weche mag utumishi go eko ite mar 23 en judge raise alarm over issuance of Kenyan ID cards to foreigners. Anita mana para kod auchiel men kanyo history today in history June 2nd 2015 literary icon Ngugi wa Thiong'o says Kenya has registered tremendous progress in terms of rights and openness. He, however, not Roitich Kiplabat's relatives retrace his final movement as detectives probe fatal disappearance. Itemar Prekoda Uchele Standard Koni en Lendo Prekoda Biro en Wichige Komagoala Bank to step up loan recovery crackdown on NPLS climbing to Q1. Itema na par koda boro porwane counties county number Meru any missing teachers remains identified through DNA test. Jopuonj moko kanite ka koro nolal kendo ringregi noyudi bunguno miluongo ni Nyambene Forest mayudore county number Meru. Gipuonje school secondary gin jopuonj go mag school secondary dho kondiki koro to giko to oyange ni gin jopuonj go. Itema Prekoda Chiko kod Prekoda Boro ko Prekoda Chiko ma standard en weche matimore pinje maoko. 5 patients recover from Ebola in DRC Congo and leave hospital. Jotuo abich sani koro tepuodhi ni koro thiedhi koro kalo kuom tuo mar Ebola kendo imiyo gi nyaka certificate. Boro 30. Itema 34 gin lendo magwelni matindo standard koni 35 ya mamagoro algom. Eka iteno ero mar 36 gin lendo mag ute mag form por pogre 37 which geko mag tuke. Shuja almost there as search for crucial slot enters last lap. Daily Nation itema 31 gin lendo 32 modhi nyaka 33 gin jaro magoro lal godo. I'm interested here. Ambe maneno. Yatima Martin kanyo iluongo ni Alfred Nyaribo mano wuod Kisii. Magara Nyaribo. Okemo. Ikowe kanyo.
born 2016. Pole yawa. Take place in Masabo Village, Kisii County on Friday, 5th June 2026. Unfortunate. Very unfortunate. Itima pradeko da buru standard ka ndiye ni Ebil Omolori reigns supreme in Nakuru. Tugonero mano mar golf. Kaite mano mar Captain Omolo and Zomo Star at Nyanza Mayhama. Gitema pradeko da chiko. How Gor Mahia and AFC Leopards ruled SportPesa Premier League. Iteno Roma Kala TV. Lunga just sadia would seme. Kachilo kola kan Brenda Genyo anya subanyana. Chilo kola kan Brenda Genyo anya subanyana. Komuoch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke magi mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo, kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 ma midhiambo nyaka saa 11 ma midhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Komuoch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke magi mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo, kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV.
bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Komuoch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke mage mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe, tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Komuoch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke mage mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe, tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa.
can't giddy up. Masigni kedo nyako na mwajwang kamara moro maintie ko gwen market kod maendi warwaki Kala TV kendo duto wacho ni machiegni pacho ma odwa kaponi ko kitudri kodwa wasechwalo keyo kendo wachake ko gwen sa 11 kinyeri ma kawuono ka koro twadong mana gi sama katin tachiel to waluge nyako na mwajwang wachako rodo di chingero makiny nyako mogi nitie wach mosebedo ka omako pacho ganda jo Kenya anya to nek magwa keini mabeno sebedi timore pacho kaendi kingi ute mag fombo kod keyo diching manyoro wakeni kata nyidendni buora no wuok oko nyoro kotenege koda joma chuo mamoko ka gikwedo malich mokalo wach mag nek mabende sebed kinego go joma wakeni nyogi e pacho kaendi ok wang'eni ma timre nikech ang'o anti kod wende office studio kaka wuono madwari mondo miyo kaw thuolo mondo miyo mose oganda jo Kanyanam to full nwe nyinge to ngisu ni otimo ang'o jatelo machiegni ng'i picha neri mose oganda jo Kanyanam. Erokamano jo Kanyanam, nyinga George Alambo. George Alambo en jakedo ne ratiro mar oganda e bade ma Nyanza ka kendo gi Western Province. Tich maduong' wang'e ratiro mar oganda kendo gigo mwakadhe kaka oganda ka ok wang'eyo ni wakeini kata joma chuo. Erokamano. Alambo, ratiro mar oganda chakre kanye to rumo gi kanye? Erokamano, nitiere gigo machike wa mag Kenya omiyowa kendo entiere fuonde ma wacho ni Bill of Rights ma en chapter 4 of Constitution 2010. King'iyo fuond katiba no onyiso gik moko duto monego beni wayudo kaka oganda. Achiel kuom gigo ma wanyalo wacho ni oganda nyaka yudi en thieth makare kuno wayudo fuonde ma article 43 essential health and affordable. Mana achiel kuom gik ma onego wayudo. Health nyaka bed ma quality. Yes. To japiny nyaka bed ni nyalo yude. Nyaka bed ni japiny nyalo yude machiegni. Emomiyo ineno ka sirikal temo ni gikele UHC Universal Health Coverage. Okay. Kendo giketo ni wantiere gi jorit ngima manitiere kor gweng' kacha. Ibed Nyamrerwa. Bed Nyamrerwa ka itiego gi e level 1. Okay. Kendo kwang'iyo ratiro mar oganda weche mag rocho ratich nyithindo. Okay. Nyamrerwa cha en nikech giwuothe ute oneno ni nyathi mapuro mana lot e tie nam en gi ratiche kendo onego bed ni ing'iye e rang'iny mamalo. Ng'ato to tiye e rang'iny mamalo. Ng'ato to tiyo mana e bengi kendo kwano omenda ni. Yes. Ji duto nigi ratiro. Ji duto nigi ratiro. Number 1 ratiro ma gibedo go ratiro right for mwang'eyo mapile. Right for life. Life. Life and survival. Ntie mar iwacho no health. Health ntie. Food. Shelter. Nitiere ma sirikal onego bed ni timo. Yes. En safety and security. Yes. Arita makare ma tij sirikal ne dhano. Ma mae ntiere ok ginyal kawe gi kete kendo gimiye ng'ato. Mineno ka kata ka migepe moko mag piny owacho ng'ato. Mineno ka kata ka migepe moko mag piny owacho. Yes. Arita makare ok giwega ne ng'ato kendo giwuoke mager. Mano emomiyo aparo ni seche moko wayudo hinyruok. Manyiso ni chik oyieni ni kisebedo nonyuoli e piny. Yes. Chik oyieni ni kisebedo nonyuoli e piny. Yes. To in gi ratiro mar ngima. Number 1 kowuok kuom jonyuol. Chakra gi e ich kucho kaka nwuotho chande. Yes. Ni it should not be terminated. Ok onego ng'ade. Onego dhi mbele koserite okenge 4 gi te. To koro kowuok oko. Yes. To nyiso ni koro kanyo kendo koro medore nyaka wang'iye ni ang'o ma hinyo ngimane to watime ang'o. Okay. Mondo watime mapiyo piyo. Jalony be nitie okang' ma koro nyalo chuno ng'ama miyo mondo mi ogol nyathi o flash out otima abortion. Ma chiko yiego.
chikwa mar Kenya sani to pok oyie mano. Ineno ka dakteche ne temo ni kama koro chope ni wadwa timo gik moko ariyo. Wadwa konyo ngima nyathi koso wakony ngima miyo. Ineno ka giwacho ni we wakony ngima miyo nikech miyo nyalo nyuol kendo. To mae gima chik pod odagi nyaka kawuono, pod chik pod ok oyie. Nikech mano king'iyo samiloso gi jodolo to giwacho ni mano ero ng'ama oneko. Life is sacred. Yes. Koro to okinyal. Jochiw thieth temo argue yes. ni samoro ich man ahinya kendo rocho ratich mine be osebet malo. Achiel kuom gik ma wayudo odiechieng' kodiechieng' mano be ma awinjo okinyi ni. Yes. Ka jomoko gin gi chachni to chachni no en gima koro dwa hinyo ngima miyo machuno ni miyo nyaka wuogi nikech ji ariyo larore. Yes. Koro chuno ni nyaka dar nikech ka ok odar to gima wabiro winjo en ni jalcha nosenegi. Yes, yes. Defilement is on the rise. Ok ang'e gimomiyo rocho ratich where nyithindo mana e gwenge ma Kisumo ka kiwinjo Nyalenda iyude ka in Bandani iyude iwuo mawiyom ni next time temu kawo gini uketo kama ber ise mana hode ang'o apart. Waduoge mi wacho mokwongo eka ng'waler moro. Nitiere gimoro achiel ma wang'iyo king'iyo ratich nyithindo manyiri. Correct. Kendo ma en gima pek ahinya. Nitie cases mang'eny e doho kendo nitie cases mang'eny e doho kendo watemo ni mondo otiekgi. To gima lit ni luor moro mane wantiere go chien kacha cha. Mane kineno nyathi manyako kaka gi chikwa gi kitwa gi dimbruokwa wach ni kora duoge dhoda mar Jokanyanam ni ne wan gi luor makende. Ng'ato ng'iyo mbasne nikech mbasni ni mabe gogo mbaka yot. Correct. Jedung George, aduoki machien matin. Kiwacho nyathi mobedo defiled kata ma oroch ratiche ma nyathi manyako. Nyathi ringo from what age to what age? Nyathi ike chakre wach ni koro chakre nono nyaka 18. Mano kaka chik mar sirikal wacho. Kendo to defilement mang'eny iyudo iyudo ka samoro gin higa moko dhi nyaka higa 10 moko dhi nyaka higa 10 moko be 8 en gima late moko be 5 makoro ipenjiri apenja gima timo. Ng'ama nindo kod nyathi ma jegni 5 to nyalo bedo jegni thoth cases moyudo moko be yudo ka gin jomadongo. Yes. Ida dakanya na ng'ama duong' ma iparo ni seche moko nitie minyalo wacho ni en okang' mane wiye otamore tich makoro neno mana nyathi matin ni. Ng'ato be yudo ka orocho ratich nyathi manyako lwete moro ber koro nyalo dhi kacha koro wabete to wachung' e diere ka koro bedo siro koro kodil gi jali mondo jali be kik chunye tho mawacho ni an lweta ni nono wawera gi weche mang'eny ji jogweng'. Kich gini ng'e ni biro chando nyathi manyako ni nyaka chi. Honte. Yes. Correct. Kendo rach. To jalony sorry. Jadolo weche mag ratich mag oganda. Midhiero geki kudonje ere kuma koro ngima jalony kata ng'at ma obedo affected bede andaki samoro un tero idak odi un gi ofis kamoro to samoro nuse donjru e wachni to ng'ama ayalo go bura koro siko threaten mana ngimana. Kanye makoro watie gi jokony mamoko kwa manyo negi kama ginyalo beti. Yes. Ng'enyne ibro yudo kwa loso gi joma nigi children's homes
nikech ute mag buoro mag sirikal kaka Kisumbua ka onge. Ma mantiere gin mana ji ndibole kuro. To hai maber ni gino no oyud mapiyo kendo polis notimo masani notemo miye yath mondo gol go nomiye mogolo. Okay. To nikech kitero mano ere nonro gi mbele jorit ngima mano ero was revealed ni gimoro ne nitiere ka marom kama to opuke. Nyathi monyo chako bedo created here. Nyathi moro ne chako dongo ka. Koro mano notimore to amor ni jowagi ng'eni jo sirikal gi kata polis ok giricha richa kabisa. Kane giyudo wachni ne giringo ng'wech magigie kite oyudre kendo sani jalo nigi idwa ni gimuodo maembe gi chumbi. Chon wang'eyo ni kata iongego tidhodi kanye mano mondo romi. Mano ne en luorwa makende. Nuona wachno jalony. Nitiere seche moko mowacho ni lwetwa ni nono. Correct. To oro nyathi manyako ni dhiye ir ng'ane inyise kama. Ing'e ni biro dhi ir ng'ane to ng'ane ni kada ka en George ni ok ne mana mama mano ori cha gi gimonego akonyigo. En kony ni adwa ni mondo achulra chuth. Inya yudo kata ka ng'ato nigi duka kuom ranyisi to in lweti nok. Tisiko mana ding'is ng'ano olie mogo. George tindo oli mogo mawacho ni jogi ok apar kata ka bochula mogo ni. Koro waloso osiepgi mago bedo mtimore. Waloso osiepgi nyathi matin ni. Koro ma emigine ni ang' ibiom gik moko. En to yudo gi kanye. So mana achiel kuom janyuol nyaka cha penjo ma nyaka chande e chunyi. Koro dawach ni kara jonyuolwa nokonyowa George. Kech an kata kalam ok ni bigo kia school mok no onyiewni. Dong kata wuoche kata mana akala gi ng'amo nyiewni. Mae ni yudo kanye. Baba na ne japuonj kapok odhi bet Ministry Cooperative. So nitie gimoro ma kata kibiro kata gi buk. To bugni ong'e ni nokonyiew. To ma kata moro mane page 32 mane wapoga. To karo ng'wano law to e law ka. Law ma iye chande ma ijaluongo ni law ma chogo yes. Onge. Koro japuonj nowe chwado nyithindo manyiri gi ne gin auchiel. Oweyo kikanyo. Wache ni gimoro neno ka. Oywayo hand brake matin. Gi kanyo oweyo nyithindo go mondo bed matin odhi luongo japuonj wadgi. Koro eko chako penjo. Okay. Ni to ang'o matimore. To king'iyo nyathi manyako ni gi law morwako. Nyiso ni law machogo cha ok onyal koso. Ne en gima lit ni kara nyithindo gi ne kadho kamoro gokinyi. Moro mar ng'ane ohero nyathina okowe skul. Ng'ano ohero nyathina okowe skul kendo oome godhiambo. To ing'e ni higa 2005-6 ka pikipiki ne podi onge. Ok ne gin mang'eny. Ne wan gi ndiga. Ndiga moro minyona cha. Nyaluo. Yes. Koro kara nyithindo gi ne nitiere ute mane kadhe. Koro gikadho gokinyi gikawo breakfast. Okay. Koro law machogo cha dong' kacha ni ang' noduogi. Mondo ang' godhiambo ochako kadho kore ka ang' no rwak lawe cha odhi go dala. Itiyo kuome. Yes. Itiyo kuome gokinyi. Itiyo kuome godhiambo. Okay. Ting'e ni ondikne ndiga cha ng'ane ero ng'ane kendo mondo kabisa. Ng'ane onego bed donjo skul saa 12:30. Ni wang'a kaw ni Anyango. Wawe Anyango ang' nakawo. Kendo ang' godhiambo chako oduoge. Chieng' mane wadhi gi polis. Kunodhi kaka bisas. Yes. Madwa kedo ne ratiche. Koro nwang'iyo watimo kedo ne ratich nyithindo ni en gima chako bet moyware. Koro kwadhi kanyo gima ne lit nyaka jonyuol moro no moya nyaka kaka ang'a matin to ndalo no natin. Kijana matin chal ka gima susri wiya ok par maber
akoso tich kata katiyo e NGO to awacho ni mama wan nyaka gi polis ka polis no ne nigi higa mang'eny mokwongo no to wacho ni wadhi adhiya kanyo ne en gima lit ni kwadonjo to koro chan ne gin ng'ena ute molure landi kama koro kidonjo odni landi shule moko ma yes ng'eny ga koro jondigni gi bing'e ni gidak ka mana jobo dawa awinji koro gidak kanyo koro kowe kano gol gigi ni koro kaw mari to nyathi ka nyathi kaw mari ne en gima lit janyuol ni en koro chikore mana kuom nyathi wacho ni koro ok inyal goye nikech wacho ni wan ema wiwa ok ti koro gigi oa kanye nikech waa kod skul so magi achiel kuom gik ma janyuol onego bed ni timo kaka nyathiwa ma